Erokamano kakora we mheshimiwa Babu bende nitiere ka ni to ilungnwa godo gi lemo mayudore od bura. Erokamano, lemo mayudore od bura gin gik mwawacho kaka jochama. Ineno ka Babu Owino ma jomoko paro ni kamoro wadirore go wach ni kae ano ka samoro diro wach motegno ngene pod rembe ringo motek. An kaka wuon gi aneno osiepna ong'eyo kaka ose wuotho kode. Pod wabro wuotho kode, onyalo bedo kata jalupna e komiti. Mabe wadhi mana mbele. To komiti wabro yiero maber, wabro loso weche maber. ODM oriwore kanyakla achiel. An kaka jakom to gi members na motegno kaka Babu Owino mabe wabedo ga nek. En jatelo kata jagoro mag weche mag science and teknolojia e chama mar ODM. Mheshimiwa Babu, pile janyuol ko ne nyathi wach moro to kawe yono makare. Chairman jakom to en wuonwa, en chairman mar party to wamiye heshima ne kabisa. En mana ni wang'ni akwa jakom matin ma jakombwa to mae kore kaka babawa. Of course nitie babawa maduong' to en jakombwa. Koro anakwa mana ni bing jakombwa kaka wuode bende matin omak lweta kanyo ang'eno nyisa wei. Erokamano jok moluor kata jo od bura kuom loso kod Ramogi.